inya bedo gi ji matin to in gosigo maduong in the sense ni tich ok tire, chudo tichudo matin to tich tok tire, koro nyiso ni output tin. Tinyalo bedo gi ni medo ji, wage bill odhi malo, to gima wuok kuom tijegi omedore. For example, king'iyo sani jopiny nyocha ywak ahinya e wach somo to gi wach mar health. To kineno jomoter, for example, ng'ama koro ter kaka PS mar health, en ng'ama olony kendo en ng'ama osekedo ne ratiro mar dakteche. An gadiera ni komiye nafasno to odhi temo matek mondo mi site mane en ga go e street kibaye ga gi tear gas ka koro losgi mondo gidhi maber. Machielo madwa wacho ni king'iyo gimiluongo ni governance ok ng'iga the cost kende, yani nengo mar telo maber. Samoro ing'iyo ni telo maber ang'o monyalo kelo. Omiyo kokaw ji ka sirkal manyicha nitiere mokwongo ne en mar kabila ariyo, ng'enyne ne en mar kabila ariyo. To kineno joma kawuono orwaki gin jok moa e dhoudi mopogore opogore. Ere kaka ma dhi konyo piny dot ka dot kama jogi wae kaka wan koro Migori nyocha wan gi PS achieng' dongo ni Motari to ne wuok e side mar Kuria. Sani wachako wayudo moro mawuok e side mar Joluo. En moro wa koro makata samoro koro joma nyo wacho ni sirkal ni ok dhi maber. Sirkal bedo gi gimiluongo ni goodwill. Ji wacho ni kare wan kata wachulo ushuru to sirkal ni otimre nade marwa. Goodwill alone oromo miyo KRA choko ushuru mang'eny. Makoro ng'ama gima jok momede go chamo gi gik ma KRA bro choko gi services ma japiny bro yudo dhi yudo nopogore. Machielo Ruto koro yudo nafas. Yeni ng'eny jok manokwongo ndiko ne joma no campaign ne. So kaka nonyalo timo gionge joma nomiyo yudo power. Samoro kaka nonyalo timo gionge. Sani okelo jomoko on merit. Okeli ni na professional, okeli ni modikeli wa itapatis cabinet kata mana e serikal, nyiso ni joge dhi temo matek mondo timre nade o deliver. Sama the government deliver, the beneficiary en japiny. To sama je beneficiary en japiny, jopiny dhi maber ka jopiny yudo services man kare. An gadiera kendo an gi geno ni riwruok mantiere kind Raila Amolo Odinga to gi Ruto. Ka Ruto bedo honest, kichane no kosechako bedo honest, to Kenya dhi wuok kama intiere kodhi kama chielo. To bende Raila Odinga ne wawinjo kosechako kwedo weche mosebedo ka liekore ni seche moko nyalo balo kod Ruto kinde mabiro mbele. Kata kamano Mheshimiwa Masaraki mako paro ma kamana adwa narwaka ne Eric Oduor bende twako kinyi makawuono. Yaure Eric kendo machiegni twako kinyi makawuono. Gazeto kinyi makawuono anno kondiko ne journalist ema koro nyiero mogik. Ahinya nyako tudore kod kaka Edward Kisiangani ogol e migawo mochung' ne wechego mag ICT ka koro tere mana kaka jang'ad rieko ne jatend piny. Ahinya nyato e wechego mag uchumi. Ma iketo ute fwambo kama chalo nade nikech adiera osebed kiseye ni en ute fwambo emane okonyo e gere. Kata kamano odok koro enokayo lwedo mane pidhe. Matene ni koro nochungo kata nokumo mano advertisements mane dhine ute fwambo mamoko oketo ne mana KBC kende. Kwa ng'iyo jatelo manyien makoro ket e migawo mar ICT bendo bro miyo jofwambo med nyiero kit kaka wanyiero gi sani. Erokamano Joyce kendo amoso nyikwara mogini oyawore kinyi makawuono ni kendo machiegni ure twak. Joyce, tij fwambo en tich mwatiyo ne oganda kech watime for the common good of the society. To chal tij dolo maka jafwambo okuong'i to ng'eni mano e chakruok mag masira magi. Nikech kata kopogore kod mano the standard emosebedo kagoyo kopogore kod enemy of the press kauno giketo condemn tyrant. Chieno kiyany. King'iyo kaka Professor Kisiangani no osebedo ka dongre ka no chako kaka ne en japuonje mbalariany Kenyatta University nyaka kamo chope en ng'amo ger gi ute fwambo. Kodonjo kanyo to donjo to chao lweny gi ute fwambo to wakwere nikech kidonjo kaka jatelo mar migawo kamora mora to nyaki engage stakeholders miyudo kanyo mondo ukonyre paro une kaka unyalo tayo migawo. Endo odonjo to kodonjo ni ito gimochako en yawo lweny gi ute fwambo. To no wakwero da gi winjo makata mana nyoro no ema nyoro ne wadhi e court ba court bende nyoro ng'ado ni gik mosebedo kotimogo ok gin olure gi chik. Mar ariyo ute fwambo tiyo ni oganda. To king'iyo gigo mosebedo katimre e sekta mar fwambo
dwaro ng'amno molony kendo manyalo bet mondo ne kinyalo kony sekta mar fwambo nikech sekta mar fwambo kuom higni mokalo osebedo ka jotich iriembo nikech sekta lwar. Mano kane wabet kode wanyise ni sekta ni lwar, ng'i kaka inyalo biro gi policies manyalo konyo sekta ni odongo. Ba penye ni to kata ka in jagolo mogirore. Sami bed gi jagoro moko ionge wich kuot ni sekta ni ema ji riembo higa ka higa nikech sekta podho to gimitimo to onge. Koro wan gi geno ni jagoro mogirore makoro dhi donjo ni. Mano Steven ni Saboke. Nikech sani obende ni sekta mar fwambo owuok e DSTV jogo mosebedo ka lendo e weche mag sports kata weche mag programs. Wan gi geno ni obo winjo wach mondo obendo biye gi policies manyalo konyo ute fwambo mondo ute fwambo dhi ka dongo nikech ka sekta mar fwambo olwar to mano o affect sectors duto te. Ok ni sectors mar fwambo ni kende ema experience challenges te ni e sectors duto. To dwaro jagoro nikech jagoro e chuny migawo. Ka yudo jagoro maninde class kaka professor ncho ninde class tiyudo ka koro sector dok piny. To kiyudo jagoro ma wiye bith tiyudo ka sector dongo. Koro wan gi geno ni kwa yudo jagoro ka jagoro madwa donjo ni wiye bith kendo en gi paro mar konyo sector. Twadhi neno ka sector mar fwambo dhi mbele. Wakili kaduki twako kinyi makawuono mana penjo ma penji kacha ni iwacho noko chuno mar mondo mi ng'ato wuogi mar mondo mi ng'ama chiele momiti tadira kaluore kod lokruoge man waneno odiochieng' manyoro nitiere wanyalo wacho mana ni Kisiangani kende mano bedo demoted kowuok e ICT to tere kaka jang'ad rieko e apisi mar jatend piny kata kamano nokoriembe tich joma moko notimnegi mana lokruoge ka watiyo kod ranyisi wang'eyo jagoro mongirore e migawo mane ochung'ne immigration Julius Bitok sani koro tere education ka machielo cha Belio Kipsang koro tere wechego mag immigration matende ni onge ng'ata ma oriembe tich jatend piny otemo mar mondo mi o accommodate ji duto matende ni koro kwana mago mag jogoro mongirore owuok e 42 ochopo kanyo 51 mai bro bedo ka konyo nade agenda mar jatend piny mano mar bottom up economic transformation agenda mosebedo kogoyo ne debe kendo nowacho ni lokruoge makamagi atimo mondo ane kaka nyalo medo chwalo agenda mar bero piny Kenya. Now, mokwongo nyaka wang'e ni President William Ruto ochalo jaduong' dala ma ni e doho. So ka in e doho nyithindo inyuole ute gi pile nyaka nyikwayo. And therefore it is important ni samigo bura mar dala to nyithindo ma onyuol manyien machako dongo mabedo yowuoyi gi nyiri nyaka kel mondo bed kama ji goe bura ka kigo bura bila nyaka iluongi abila maka abila ne tin tiyara abila no mondo ji obede. Now gima nyaka wang'e ni the fact ni appoint more people as PSS okay the first time okay Kibaki nenegi about 51 PSS gi almost 40 cabinet ministers and iwacho ni sirikal mar Kibaki no especially the second one emano yude transformation piny ni maduong. For instance wach mar katiba nikech it is only kaji oriwore e kaji nyalo bet together ma make decisions ma transform society mondo dhi mbele. The other thing manyaka wang'e en ni gima president ministries state departments ok ni gin gik manyocha onge. Ibro yudo ni for instance kidhi Ministry of Transport kaka asewacho tiyudo ni nitie joma ne tiyo mane focus on aviation nitie joma ne focus on transport. So jatele momigi manyien gima ji wacho ni pesa ni bro dwaro pesa mang'eny ahinya ok wa set up a new government structure. Okay, ka at the new PS of the kanyo to the yudo jomanyo tiyo negi mana allowances moko ari adek ema nyalo medre kata kam mtokni and offices ibro yudo ni departments go already nigi gi offices manyalo bedo recognize tim mtokni magi nyalo tiyogo. So I believe ni ka gi focus on gima president wacho ni gi duok expenses piny pod wanya duoko expenses piny kata wa include jite. Secondly and for the first time koro wakelo expert areas gi kendo wakelo stakeholders. For instance gimane mheshimiwa wacho wach mar ng'ane Oluga okena ena a health practitioner en ng'ama osebet ndara gi trade union ka gore ne jotich matiye health sector ae
nyose the motio at the grassroots level in a very big county in Nairobi. More understand the issues many grassroots. Koro kele malo mundo deal gi policy to cause strategy. That is what we need. Okay? Then watch mar mine. Wasebedo kwa yuak ni mine okbed included. One of the things ran across appointments by President Ruto, especially this time, any time mondo kel mine malo, mondo mi mine opportunities. And my gima mine to give the entire country to celebrate. Ni for the first time, one president might deliberate on kelomine on the decision making table. Yeah. Mheshimiwa Kaduketwa kopogore kod kata mine makoro nyaka sani koro wasebedo kwaneno ka jatend piny William Ruto osebedo ka temo mar mondo mi oket e sirikal mare. Kwang'iyo kata kit kaka ne otimo gwelo odiochieng' manyora dire wanyalo wacho ni nitiere joma mine manitiere kacha. Kata kamano bende entiere kod regional kachiel kod political mwanyalo wacho ni inclusivity gwelo mano timo odiochieng' manyoro nikech adiera jomoko wacho ni gwelo makamote mar mondo mi one ane kaka inyalo duokne Raila Odinga lwedo kalo ni joke moko bende okete sirikal kanyo katiyo kod ranyisi wantiere kod pareno kachiel kod jatelo makoro ogwel mar mondo mi obed jagoro mongirone mochung'ne rowere mabendo osebedo jaodie motegno kendo osebedo ka okedo ne ODM e gwengego mag Kilifi. Kata kamano wechego mag region kachiel kod political inclusivity bende nitiere yo makare. Yes, anya wacho ni kawang'iyo the appointment manyo tim nyoro it's one of the best. Kilifi is represented now and the youths are represented. So that appointment otimo two critical things. Area manyo onge PS, okete PS, to kijende bende jinsis boyudo, jinsi wade gimoro, makura enang'owa PS. Kineno Raila chako dhi jok moiwacho no dokor ka Raila odhi Masailand okao parin kuru keto kanyo odhi extend nyaka dala gi wa Munyoro former deputy governor Manyeri mano in Central Province ochako kawe ng'ato. Mano is an indicator ni this country koro chakre sani dhi wuotho kadhi kama ber nikech ka joneri go koko to ng'atgi nitie, ka jo Kilifi dwa go koko to ng'atgi nitie, ka Masai wacho ni wan onge ng'ato to ng'atgi timore nade nitiere. Mar ariyo nitiere gima ji biro wuoye especially prophets of dooms ni au sirikal miyo japiny mzigo adwa koni kaka ng'ama en administrator. Wacho ni taxpayer medo bedo overburdened. No. Mana adwa wacho ni adwa differ kodgi kabisa. Mana kaka brother osewacho. For example, kama koro no pogi transport or aviation obedo mopogore. Ibro yudo ni samoro nyocha that sector underperform. Nikech samoro ng'ama ne ed no bedo overburdened. Gitije manonego ti. Odhi ng'iyo yo moro Mombasa to kara aviation bedwaro gimoro Wilson. Madwaro a decision making. Seche go onge, it delays. So sani ka koro ket ng'ato ma fully will be in charge of that particular sector, we'll expect ni service delivery bro bedo enhanced. In the process ma service delivery bedo enhanced, sirkal kata piny yudo choko revenue motimore nade manyien. Koro wabro mana compare ni revenue manyalo donjo nikech expert mokel gi rom nade ka compare gi revenue magitimore nade gi expenses magitimore nade magin ka. But above all, manena nyisi ni ok ng'i gini piny ok dong kende gi pesa mitiyogo. Nase mi example. Wan kaka jo Migori nyo feel left out. Ne onge ng'ate sirikal. Omiyo kata samoro ka nikonowa gik moko about sirikal to ne wapuzia. Kech after all wachulo ushuru to dongruok okwane jowa mobedo appointed botimore nade onge. Sani makoro wayudo ka wan gi PS marwa. Mwanyalo dhi wasiyo kacha. Godhiambo to wakone ni wuod ma mae kaka en terwa agenda ni sirikal. Omiyowa gimiluongo ni hope. To onge gima duong' ma dhano wuothogo moloyo gimiluongo ni geno. Sani japiny dhoudi te manyocha gendegi dhi karumo ni sirikande ni en mar shareholders makano kina shareholder to kinyal bede gidhi bedo gi geno ka giwacho ni koro one part and parcel mar sirikande ni. Koro kwa bibedo oko to kelo e mesa kama paro ikele manyiso ni pache jopiny kwa idhoudi kata region mopogore koro cabinet kata kama the highest organs ma make a decision
bro yudo dhoudi gi jok man gi different backgrounds ka koro gibedo together. By doing this service delivery, mana kaka brother nowacho ni ndalo Kibaki nokaw ji mopogore opogore mane nigi political manifesto mopogore opogore to dhi oriwgi. So kwa kaw manifesto mar koro ODM to wakriwe gi mar UDA, I'm sure nitiere expert makoro bro bedo to kono William Ruto ni 2.5 years isebedo kitimo kama according to your manifesto to gik moko ok dhi kare. Wan dine wakaw sirkal dine watime kama, koro giriwo pachgi to giketo kanyachiel nikech koro kaka sani health kineno committee mar health in parliament koro keto Dr. Nyikal. Dr. Nyikal was once a PS a ministry mar medical services. Kochako miye koro ene committee e parliament kamilo osechik to kendo ng'ama PS ben ng'ama daktari mosekedo ne line ni, I believe ni changes di bedo ma issue mar SHA di bedo solve. King'io migawo mar somo nyocha nitiere ywak to Kipsang osebedo kanyo for a long time. We don't okwanyala umwe but iwacho ga ni change is better than is like arrest. Kwa kilo a new blood nyalo biro ngeni nitie kaka ng'ato view inyalo bedo professor to viewpoints magi opogore gi another person or your leadership style nyalo bedo ni otimredani opogore. Koro with the new person ko biro ko bio mie the space to what believe ni the issue manager education sector ywak wacha mag capitation go weche mag help kaka university student bedo funded, we are going to see changes and even the issue mar koro junior and senior secondary. To ka wang'iyo changes makoro tim kapod wantiere kata e sector mar somo kanyo nikech wang'iyo notimatima wanyalo wacho ni swap. Julius Bitok ogole immigration okete education to Belio Kipsang ogole education okete immigration. Bende gintiere kod lony adiera e swapping motimno. What gimanyalo wacho en ni for a president mondo ne otim mano nyaka ne bede nitie consultation. Maybe nitiere strength moro majago ni nyo nitiere go immigration. To be honest, immigration for sometimes nitiere gi problem. Let us accept the truth. Any committee ma security. So for some period of time, changes obede. The issue of kata passport is no longer a big problem ne Kenyans. Sani nyalo they apply passport, imiching ni go e picha, then after a few days, you do your passport. Unlike chon, mane nyalo ka okte dueche, moki yudo passport. Koro samoro the strength, maangani ne nigo kamanye intiere, emone to kawe, mundo mio timre nade, okili. Ingeni Minister of Education dwaro nga mataf, kapisa bende. Dwaro nga mataf. Nikeche en ministry maduong, manigi gik mang'eny under the same roof. Koro samoro president oneno ka jalni nyalo tijno. So gima watim now wamiye benefits of doubt and wamiye the support ma necessary kaka unjo fuambo. Koro manyu kuonde ma incha jose yuake tu do uleme tu miye jatelo koro kaka idka dware ni kawuono saboro kata king kata kose work office to aneni ka the first person modi kacha because the only voice of reasoning manyodo ngadieri en jofuambo. When church to some extent were compromised, you no lose faith kuomgi. Joma koro ne nyalo wuoyo mawacho gik moko matek mainyo japiny nyo en jofuambo. Koro miyo kaka wan gi jakom motegno sani to jal manyo theko chabo segol kocha. We believe ni gibro donjo kuom jotend migawo especially manyo nigi shida. Eric ongiswa ni jofuambo nyalo donjo jotend migawo yo machalo nade to geno mane masche moko jofuambo nyalo bedo godo in that gisani koro watere ko jatelo manyene tudruok manyalo kela diera lokruok ute fuambo mopogore opogore bed mago mag piny owacho kata mago mag ji giwegi. Wan gi geno ni wabo neno lokruok nikech ase wacho kae kwa chako ni nitiere gigo mancha timore migawo mar fuambo mane ok ber. Koro wan gi geno ni ka wayudo jatelo manyien mobiro ni obo bedo man gi mpangilio kaka odwa konyo sekta mar jofuambo mondo ute fuambo odhi mbele nikech ute fuambo bende ondiko jogo mang'eny e pacho kae. Ka sekta mar fuambo dok piny tiyudo ka jogo ma tiyo ka jofuambo samoro tich bedo matek. To ka anuoyo gima Masara wacho en ni ute fuambo bende koro nyaka set agenda
nikech ka jo ute fwambo koset agenda to sama yudo ka sirikal kata ka jogo moket kanyo molony manyalo tiyo maber yudo ka samoro kendo ginindo. Koro aparo ni ute fwambo bende nyaka dhi mbele gi setting agenda ni nyalo kete yo machalo nade. Already wan gi plan. Kenya nigi plan ma every sector nigi plan monego bed ni itimo. Obed weche mag thieth, obed weche mag wuoth, obed weche mag somo, onego bed ni wang'iyo kaka sani somo nigi kitabu matin. Onego bed ni wang'iyo ni to en ang'o matimore e skunde, nikech yudo ka inyisowa ni wan gi skunde monego bed ni jopuonjre dhiye, yudo ka jopuonj onge, classrooms onge. En ang'o ma onego bed ni sirikal timo? Mani monego bed ni jofwambo dhi ng'iyo to menyo to konyo sirikal neno kama makosa nitiere to sirikal timo. Jofwambo gi sirikal ok onego bed ni gin osiepe, kendo be ok onego bed ni gigore nikech gitiyo tije mopogore opogore. Koro onego bed ni jofwambo menyo kuonde ma jopiny winje pek, kuonde ma jopiny ywake, to koro migawo gi temo loso mondo ngima obed maber. King'iyo higa mokalo kan ng'anyo ne wuok e rowere ne gin agenda gi maber mane giwacho ni piny owacho onego bed ni loso. Mago ema onego bed jopiny jofwambo koro dhi to ng'iyo. To be ka ng'anyo ne otim gi rowere higa mokalo, rowere ne wacho ni wadwaro 1, 2, 3. Tineno ka kolure gi yiero mane otim nyoro mag PSS, taneno ka Ker William Ruto otemo umo fuok mane nitiere kanyo higa mokalo. Ka ji piny ne ywak ni nitiere jok mogo mane ogol oko mar sirikal, exclusion. Sani koro kelo nitiere inclusion, okelo ganda duto mag jo Kenya e mesa. Nikech siasa en pogo mwandu, to kokelo ganda duto kama ipoge mwandu ni, to ganda biro bedo gi satisfaction ni wan bende oparwa. Okelo jolony nikech gima ne kata rowere ka ne ng'anyo ni jogo mane ni e sirikal ne gikia gigo magitimo. Ineno koro sani oyuduno okelonwa jogo molony e weche mopogore opogore. Koro wan gi geno ni jogo molony e weche mopogore opogore gi biro konyo jopiny mondo jopiny owinj maber. Ineno ka nitiere weche mag ratiro. Ineno ka weche mag ratiro be nitie chendo, weche makata iwacho gi dho ngere ni human rights. Sani koro okelo PS matije en ng'iyo ratiro mar jopiny. Wan geno ni ka PS ni bende obet piny, nikech obed ng'ama olony. Apare en mama molony e weche mag chike. Wan gi geno ni sani weche mag ratiro gi wadhi neno ka idhi losi. Mago duto kotimore, tiyudo ka koro jopiny biro winjo maber. To jofwambo nyaka bed e mstar ma mbele mag menyo gigi duto, to gikonyo jopiny mondo jopiny bende obed gi winjo kaka sirikal tare. E kinde ma koro magi duto timore kopogore kod jogo ma ogwel mar mondo mi opong' lemo mar jogoro mongero, nitiere nyaka jogo ma owal kaka jombetre katiyo kod ranyisi. Susan Nakumicha wang'eyo ni en achiel kuom jotelo mane tok ng'anyo mag Gen Z jatend piny ne otimo lokruok e tenda buch migepe mage noweye oko. Nyaka sani koro waneno kaka oyiere kaka jambetre mano mar UN Habitat kachiel kod joma moko James Muhati, Abdi Dabat, Peter Tum, Alfreda Kombudo kachiel kod Geoffrey Kaituku ma oyier kaka jombetre mag piny Kenya e pinje mopogore opogore. Ting' mar jombetre gi to gin mage, to bende adira gintiere kod lony tijno mar mbetre mar chung' ne piny Kenya e pinje mopogore opogore. Wakili ing'eni Kenya ok en an island of its own. Kenya mondo Kenya develop nyaka relate gi countries mopogore opogore. And kineno bodies kata countries motere manyo president make appointments gin countries ma strategic in international relations ma Kenya. Achak gi example mar kao wuodwa ma county na Mombasa mwadongo go Kisumu, Alfred Kombudo mondo ter Brussels. Ng'eny jomoko neno ni ogolo appointment from being PS to ter mana deputy high commissioner or ambassador in Brussels. But gimanyaka wange, Brussels is a key is a key posting for the diplomatic community mar Kenya. And this is important because Brussels is a headquarter mar European Union. Alfred Kombudo ni an expert in negotiation mag weche mag trade. In fact, kani winjo ka deputy prime cabinet secretary Loso kano biro lemo Bondo, no wacho ni Kenya will succeed in negotiating
agreement the European Union mose chando gi for many years, and agreement no nitie benefits mang'eny ma Kenya dhi yudo. To no nyiso wakanyo ni ng'ama no telo ne negotiating agreement no ne en Alfred Kombudo, and therefore kane an expert mano ng'eyo gima no negotiate to president koro gole ni koro wuok ka mondo idhi bet Brussels mondo monitor kendo make sure ni agreement mane watimo cha obedo implemented mondo Kenya benefit as much as possible. To nego bed ni wa celebrate mano as a country. Nakomicha Nyuchu bedo appointed the Ministry of Health. And Ministry of Health, because of the challenges mantie, and also because of health is a big issue in this country. Definitely iwacho ni nyo en the eye of a storm. Ochalo ng'ama nyo nie wang' apaka. So gina chiel kuom joma apaka nyo timore nade owito diere. To president en president ma paro joge nyo chako yuaye okele mong'iyo ni gi leadership mani chiwo during the time mane wachako SHA and other things. Adwaro ni mondo koro idhi UN idhi bed our permanent representatives. To gima nyaka wang'e kapok atieko en ni kaka oganda maluo one big winners e gini. Nikech kineno ka president nochako wach ma broad based government kane negotiate gi jaduong' Raila Odinga nokuongo kelo jaduong' Mbadi as minister treasury mokawo energy otere Wandai ayo kawo AG for the first time omiyo Nyaluo to komiyo Nyaluo ok nokele Luo kende omiye mama for the first time. To kineno appointments manyo timo nyoro ineno kanyo kelo mokongo interior ma jomoko ne wacho ni interior ni be samoro iloko ji nyalo loki ma en kuma sirkal nyowe wuodo ma en Dr. Raymond Omolo manyiso ni office of the president kanyo pod wane interior aito critical ministry kata nyo gol Kombudo oter Brussels to pod trade no pod omiyowa nikech pod nyo mi Regina aito neno ka Ministry of Health Mathurwa, one of the problems was a bit ago, and problem my healthcare. And we're going to present Rokamano. One of the things mentioned team and elevating Russia. Paracetamol mundo level 6. But at the same time, ochakomi waweche mag treasury kamanyo ketembadi, ochakomi wa PS. Manyiso ni one kako ganda sama watch mar public investments better discussed. To one expert migo le care manyo expert e care. Ikelo mondo tigi John Mbadi in the treasury onego kaka oganda maluo watem negotiate kod gi mondo gik manyalo yudore mondo kel thurwa investments ma oko kata public investments mitimo gi taxes wa okele thurwa ko chwa bedo kwa ywak ni wacho kosuru to dhi kuonde moko to wan ok wayudo osuru go. Lastly, wach mar children is a big issue. Sani kede Nyanza, I'm sure Mheshimiwa, one of the biggest problems maungo en nyithindo gi youth madongo to onge school, onge teach, and Nyasore, Kongo, and so on and so forth. Sani omiwa State Department my children. So I'm hoping ni wanyalo focus on those things. Mondo tigi counties wa, mondo wadir gi weche mag ma face children, especially children in a difficult situation, So, and which among human rights, your opinion, Jaws in the limelight, must struggling for human rights. What be one you most tagore? O me, most bedo jatelo ODM, Judy Pareno, telo mar human rights. So I hope we can focus on those things. Mondo wakel local manyalore. Kako ganda maluo to kaka jo Kenya. Mheshimiwa, nyinge jogi duto osechwale nyim od bura in kaka chiel kuom jaod bura montiere godo kae okinyi makawuono jopiny obed kod geno mane kotudore kod jeo makoro nogu owalgi koro sepedhgi nyim od bura mar mondo mi od bura opuothgi. An mokwongo kapok achopo kanyo adwa wacho ni adwa nuoyo kendo ni Kenya koro move toward the right direction. Waido ang'o miya wacho mano mana kaka wakili osewacho jomo winjore oket kuonde mo winjore and wageno ni within a short time changes dibedo e sirkal in terms of service delivery. Omiyo wan kaka parliamentarian kaka wan koro committee ma wantiere apane wabro ng'iyo jago ma koro dibedo kata en kaka ne en sirkal I don't know kabe idhi timne vetting again nikech Kipsang nyo NPS education to koro tere a migration but we'll look into it
but wan wadhi kalo jogi mondo sirkal odhi maber. Nitie wach miwachore ni Raila wins big. Adwa difa gi jogi. Gazette mar Daily Nation. No. Kenya wins big. It is Kenya. Because king'iyo gik manyocha Raila kedonegi, ratich oganda. Omiwa koro ng'ama in charge of ratich oganda. To king'iyo background mar Pareno, let us be very honest, and a lady ma very solid on issues mo believe in. Kane ne ODM kata Storm ne nitie, to kata kane en senator, ne yudo kowuoyo e gik ma ohusika gi ber mar jopiny. Wayudo jago makoro dhi bedonwa PS mar health. Ng'ini ne en ng'ama ne a crusader mar rights mar ang'owa jotich mag medics. So awacho ni Kenya wins big, kendo wan gi geno ni moving forward Kenya dhi maber. Gima dwa wacho ne ji koro, gimoro ni broad base kiang'o base is not there. Kenya is one. Kenya duong' molo gimoro amora. Wariwre kaka oganda, to moloyo wan kaka oganda mar onagi. Sani koro nego wakungu dhowa to wadonjo offices mag sirikal ma sa 11 isebedo ofis ma ka jatelo moro donjo to yudi kanyo, to wawuok sa 12 godhiambo mondo gimoro amora mwanyalo yudo kata matin water ne jowa. En adiera gima baba ncha wacho, kata kawuono winjo kanyo wacho e page moro ka ni onge kaka onyalo tiyo gi Gachagua, nikech Gachagua ne temo pogo piny, koro onge kaka onyalo dhi tiyo kode nikech en ng'ama nyocha pogo piny. Nyocha Raila dwaro ni mondo piny oriwre. Piny osechako riwre. Piny riwre mana kaka jakom mar journalist nowacho ni ka ji te bede mesa kamipoge kek to ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni an aoro ng'ato ka wang'o eleno konegi to nyaka lemo moro wang'o, nyaka ring'o moro duga ng'owa dala. Chon ng'eni cho waonge ji machal kamano. Wago erokamano bende nikech owe Raymond Omolo kaka PS mar Interior. Mani ng'eni migawo motegno ahinya. To ose prove to us beyond reasonable doubt ni en ng'ama nyalo konyo oganda. Inyalo chopo kuome, en ng'ama nyago ne sim to duoki, to en ng'ama nyalo miyi appointment tiyude. Koro mano be wago erokamano. Wakwayogi jowa mane sirkalgo giriwre mondo gikony oganda wa nikech wasedok chien kuom ndalo mang'eny. Ka nyithindwa nyalo somo, ing'iyo kaka koro sani nitie joma koro ne lose direction in terms of nitie wan gi jo TAC teachers madhi retire, ng'ato ne gigni 40 gi wiye to nobedo train kaka P1 teacher pok ondike. Magi gik makoro ne wa discuss. Inyalo ni e gwengewa osiptende malong'o onge. Magi gik makoro ne waluongi mondo timre. E gwengewa jolupo bende ikawo rech to bedo processed thika. Magi issues manyaka wawachi. Jopur tiang', factories wa koro nyaka ti. Joma puro mchele nyaka ket kama ginyewe mchele, ok ni mchele bedo imported. Wan kaka brother wacho ni agenda wa kaka koro oganda onego wa focus on gik moko manyalo miyo wan e sirkal kawuono to kata kiny pod gik motim kawuono gi pod nyalo konyo oganda wa nyaka chieng'. Mogik adwa wacho, kapok achope mogik adwa wacho ni wan kaka chama mar ODM koro wa prove to the world ni chama mar ODM ok en mar joluo. Chama mar ODM e chama achiel maduong' moriwo Kenya mangima. Wan gi ji from coast, wan gi ji Rift Valley, Western, Nairobi, Ukambani, kuondegi te nitiere kendo baba chunye duong' manyalo accommodate ng'ato ka ng'ato. Kineno the kind of appointment motimo, ineno ng'at mathago ji mago koko sani miluongo ni Gachagua ni e ofise ni nitiere ji 600 manitiye to ae dhode gi te. To Raila kano mi position ma less than 14, ineno joluadi doge gi ji 2 kende koso jomodong' te omiyo dhoudi moko mondo mi kik piny ywagi ni sirikal en mar jaluo. Sani ng'eni nonego bed ni koro kalejene mayude to gi joluo. Aneno ka thuolo mar wadhi karumo, kata kamano aneno ka ng'ato ochwalo na penjo kae mar mondo mi apenja Eric Oduor. Ng'isa kae ni wang'o miyo kaneno kata jafwambo mora mora maduong' ka ogwel kaka PS. Kata kamano wacho ni ere kaka appointment mano mar principal secretary mano mar ICT nyalo impact wechego mag media freedom, government transparency kachiel kod access to information for journalists in Kenya.
Erokamano Joyce, gima wabo timo mana kaka wasega timo gi jotelo duto mabiro e migawo mar fwambo en ni wabo bet kode piny to wabo puonje. Mako winjo to wabo bedo maber. Kodagi to mana kaka nawacho ni fwambo ochal tij dolo. Kokiluwo gima wanyisi to wan wakuongi to kowakuongi to manie giko mari. Koro wabo bet kode piny kaka jogo molony e weche mag fwambo wabiro puonje weche mag media freedom, wabiro puonje weche mag access to information, wabiro puonje weche mag freedom of expression mondo jo fwambo oti tijgi. To nitiere gimoro mi penjo kanyo to kawinjo ka mheshimiwa duoko. Ruto kaka ker mar Kenya osetiyo tije. Osemanyo jomolony bokelo koro tere ir jobunge. Wageno ni bunge bende otiye tijgi sama gitimo vetting. Mondo jogi ka donji ofis to gidonji ofis ka ging'eyo ni jopiny nigi geno kendo jopiny oketo wang' gi kuomgi mondo kik Ruto timo maber to vetting dhi fail to jogi donji ofis to giti maber to wachako ywak to nonyisowa ni omiwa jolony nikech mano jopiny bopenjowa. Eric nane ni Ramogi TV kiwacho ni omiwa jogo molony e weche mopogore opogore wadhi neno pogruok to kwane e lokruok jogi odonji ofis to mano timore ka bungo kotiyo tije wan wabe jofwambo kwatiyo tijwa. Koro aparo ni kaka Ruto osetiyo tije maler bomiyo waji kendo kelo inclusion boketo jogo molony e weche mopogore opogore bomiyo nyaka migawo moko mopogore opogore state departments madhi luwo very specific issues mosebedo kakonyo jo Kenya. Wan geno ni sama PSS gi biro e bunge gibedo vetting kik wane gik moko mosebedo kwanene e bunge ma ibiro tiluoki aluoka tiwe idhi. Wadwa ni uket jogi mondo upenj jogi penjo matek giket gi tago maliet maka gidonjo e ofis to gibende gin gi gimoro it kende wang' gin kama ne wadhi e gija ne liet jopiny nigi geno kuomwa ni wadhi tiyo nikech sam ng'ato nyalo bet nolony e wechegi to kosedonjo e ofis to lokore wiye wil gimomiyo oketi e ofis. Koro aparo nyaka ywa itgi sama itimo negi vetting mondo jopiny one lokruok. Wan kaka jofwambo tijwa en bedo menyo kendo set agenda kendo paro nigi ni jopiny nigi geno ni nyaka wane lokruok nikech adiera makende en ni Ruto timo gini ka bende Ruto en jasiasa be wiyo kik wil oneno ni higni 2 wadhi dok kuom jopiny to sama wadok kuom jopiny sama koro odhing'o jopiny ni wan gi bottom up economic transformative agenda ne watimo ang'o. Koro kik bed ni samoro mi tich ka sama wadok e piny kuom jopiny to gimiwacho ne jopiny onge jooti to moloyo mogik oganda wa masani odonjo e PSS. Sani wan kod PSS kora bich jo oganda mar joluo one lokruok. Ka nitiere samipogo kek gipari oganda joluo. Ka nitiere giminyalo mi joluo kik dong chien sani joluo odonjo e mesa gi jo Kenya kamipoge kek. Wapari oganda joluo mondo joluo bende winje mit sirikal. Adwa nasomo ote moro kae mar Vitalis Ochieng'. Adwa nasomo ote makamano. Wacho maber ma odwa nyiso oganda wa. We asom ote no kae to angi wach no kaachiel kod wach ni mogik. Vitalis Ochieng' wuod game karariw. Nyisa kae ni Joyce Oduodongo koro asedonjo kodi e twak kan live kodi nyaka giko. Gima poda penjo na mathoth mata maduoko. Lokruoge mitimogi pod kanenogi bergi ng'ato samoro kanenogi bergi ng'ato samoro tije ok ne ber e tich mane otimo to otere kama chielo. Okang'eyo sama ker timo magi otimogi ga e yo mane. Moko bende nogweth oko iduoko gi e tich joma dieri orume Kenya ni. Koro maduong' moloyo te joma imedo rwak gi donge kelo pek ne japiny magolo ushuru welo mobiro go e studio bende okosebedo kamiyowa nonro moromo. Wacho ni gilernwa ma idhi bedo nade kaachiel kod wach ni mogik mheshimiwa kachako kodi. Apa ni penjo mopenjo no nwadwoko noko winja. Ne wawacho ni jomokel manyien gi nitie value kizungu wache mabe nitie value magidhi add e governance mantiere. Sama gimedo value no to nyiso ni service delivery dhi bedo maber na japiny. Mano japiny osetimre nade ose yudo gimoro gain. Ing'eyo kwadwa ng'iyo na wacho ni kwadwa ng'iyo expenses kende to kwang'i benefits mwayudo to okwanyadhi makare. Nyaka wang'i ni jomobiro gi nitiere gima gidhi kele mesa. Gima gikele mesa to bo nyalo medo revenues mwayudo kata service delivery mwayudo kaka jo Kenya. Mogik. To me, I'm optimistic
ni gidhi medo value e governance mar Kenya. Ma gima wadwa nowacho mano kadwa ni walose. Wasebedo gi PSS e sirikende mamoko ma en jaluo asili ma kosede tai to en gi file mbele ne jaluo wadgi kubiro to kodwa winjo. Wadwa ni joluo wakoro lokre gi copy from Ray Omolo. Wadwa ni jaluo kibiro to kineno jaluo wadu nikech wasebudho kwa onge sirikal imiye dakika moko mang'eny nikech wan gi shite mang'eny molo dhoudi moko. Kata kokineni ofis kanyo tidhi dala ti create a way ma ji nyalo neni go dala ti tingo wecho ma dala ti kelo nikech sirikal ilaro ti yake koro sami lare ti yake ok wadiang'wa yake gi jadhot moro ine minyisowa ni Masara dhi kacha gimoro nitiere mondo kinyi kel ne jowa igolo waka wakili wach ni mogik mana mapiyo piyo. An adwa mana repeat gima asewacho ni jowa modonjo ji abich manyien modonjogi gipar ni gidonjo kanyo to wan kaka Uganda wan gi expectations kuomgi kendo akwayogi mana kaka Mheshimiwa osewacho ni gisungu wacho ni take cue gidhi gidware Dr. Raymond Omolo. One, en gi experience nosebete sirikal. Secondly, en kukuye ma sirikal to role ne be konye mar coordinating sirikal mondo gibed kode mondo gilam kaka sirikal en gi kaka ginyalo tiyo together mondo gikon thurwa. Mogik en ne joma tindo. Adoni mola nyisi joma tindo ni koro giyudo representative gi. Gidwar space mondo gibed a decision making table. Ke gibed ni gigo koko kendo giba sirikal gikidhi e ndara to ji to bete mesa making decision. Mana kaka doctors be koro dhi obede mesa gidhir machiel kuom gimanyo yierno mondo gibed go e mesa. Erokamano ahinya Joshua Nyamori. Mheshimiwa Peter Masara kaachiel kod Eric Oduor kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak. Nyakwara Mogejwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Thuolo marwa e morumo. Kata kamano wantiere kod geno ni od bura biro bedo katimo tijgi e yo makare mano mar goyo kogno jogo mowala mar mondo mi opong' lemo mag jogoro mongirore e migepe mopogore opogore mar mondo mi gichiw ne jopiny jogo manyalo tiyo e yo makare mondo ane lokruoge e sectors mopogore opogore. Nyakwara Mogejwang' wakawo mana yweyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore